En adiera ni ineno wang' jowi mano mar kala odiochieng' mano mar tarik 18 dwe mar adek higa mar 2026. Kamoro amora ma intie janeno mar Kala TV yena mondo mi amosi ni misawa kendo rwaki ni machiegni e kidieny mar yudo weche manyien mago mag machiegni pacho. Gin wechego mowuok achiel kachiel e mesawa mano mar kawo weche manyien. Kata kamano kamae kaka ne wamiyo gi pek odiochieng' ma kawuono. Jatend piny Kenya odhi nyime kod limbe mare Busia kama oyawo chenro mopogore opogore mago mag dongruok. Tuendelee ama tuendelee? Mumeshawahi kuona kazi kubwa kama hii inaendelea Kenya hii? Nisukume ama nisisukume? Kabisa iende mbele. Na wale wananipigia kelele ni wanyoroshi. Pogruok pod medo neno e duond bura mar ODM moloyo to gi kinde ni mabende gigeto bedo kod romo mano mar NDC. Chama tumesema wakati wametufukuza hatuna labda, lakini NDC ile inaitwa National Delegates. Jogo modak kod Ng'ole County ma Migori koro to kwayo jowetegi ma odak kod Ng'ole County no mondo mi gindikre riwruogno mano mar yudo kony kawuok kuom piny owacho mamalo kaachiel kod piny owacho ma county. We have discussed that we will go each and every ward. Let us move to each and every ward. And I want to tell person with disability that anytime you have received the call, please come out, most of you. We don't want that if there is a Machiegni janeno mar Kala TV bed koda nyaka giko nyinga Nelly Achieng' Ndine jaloko mara Bella Achieng'. Jatend piny Kenya ka otene kod speaker mano mar od bura mamalo Moses Wetangula odiochieng' mano ma kawuono ne oyawo ayanga alap tuke kaachiel kod utego mago manengo gi ogore piny e gwengego mago ma Busia kama bende jatend piny Kenya William Ruto ne odhi nyime kod limbe mage e gwengeno. Bende notiyo kod thuolo mano maket koda mano mar jiwo oganda makono mar mondo mi obi omiye kendo thuolo nyadichiel kendo mano mar telo ne oganda jo Kenya kendo chopo kare moko kuom singo ma bende ne osingo. Bende ne oyango ni en kaka jatend piny otiyo kod jotelo duto te mago ma bende wuok e pacho kae mangima mano mar neno ni oganda jo Kenya duto te oyudo dongruoge mago mowinjore gi yudi. Jatend piny Kenya Laktar William Ruto odhi nyime gi chenro mag limbe mage gwengego mag Western Kenya kama kawuono ne osidho ayanga gedo mag udigo manengo gi ni piny mong'ere kaka Nangina Affordable Housing Project e kaunti no ma Busia. Laktar William Ruto oyango ni chenro no dhi muonyo omenda maromo bilion 13. Mnasema niunganishe taifa letu la Kenya jameni. Si tulikubaliana tuache siasa ya ubaguzi. Tukaunganisha Kenya Kwanza, UDA pamoja na ODM. Tukatengeneza serikali ya broad based. Si leo mimi nafanya kazi na mheshimiwa ndugu yangu hapa Otuoma na viongozi wa hapa. Hata kama tumechaguliwa chama tofauti, sisi wote ni viongozi na hawa wananchi wametupatia nafasi ya uongozi. Tupange mambo ya maendeleo yao ndio Kenya iweze kubadilika. Mimi nawauliza jameni, mkubali tuungane, tushirikiane, tuwe na nguvu, tuende Kenya pamoja. Watu wa Busia mnaniambiaje? Mnasema tuungane, tushirikiane, tufanye affordable housing, tujenge masoko, niunganishe stima, nijenge barabara, Kenya iungane. Mnasema tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Hebu nione wala wanasema tuungane, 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 tuungane. Kwa hivyo nyinyi watu wa Busia mnasemaje? Ati Busia mnasemaje? Ati Busia mnasemaje? Hebu nione watu wa tutam. Laktar William Ruto bende osidho gedo mar alap tuke no ma Busia madhi muonyo omenda maromo milion 900 kendo biro ting'o ji maromo 10,000. Na leo tena nimefika hapa Busia kwa sababu vile najenga stadium kubwa Nairobi, pia nimekuja kuanzisha ujenzi wa stadium ya hapa Busia. Ama namna gani my friend? Ile stadium kubwa mimi najenga Nairobi, ile ya Talanta itakayoitwa Raila Odinga. Sasa nimekuja kujenga stadium mpya hapa Busia. Hii stadium yenu
itakuwa 10,000 seater stadium. Nimewapatia pesa ya serikali milioni 900 na hiyo stadium itakabilika kabla ya Disemba. Sijui kama tunaelewana my friends. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Laktar William Ruto bende okwedo malich mokalo jotelo go manie kwetho makwedo piny owacho ma oyango ni goyo siasa machon mag pogo jopiny ka oyango ni obiro neno ni ogologi oko kendo oyombogi e yiero maduong' mabiro. Ker Ruto bende okwayo jopiny mondo mi oriwre kanyakla mar neno ni dongruok ochopo e gwenge duto. Tuendelee ama tuendelee? Mumeshawahi kuona kazi kubwa kama hii inaendelea Kenya hii? Nisukume ama nisisukume? Kabisa iende mbele. Na wale wananipigia kelele ni wanyoroshe. Nitawanyorosha mbaya sana. Ama namna gani bwana? Hata wanajaribu kuniletea mchezo ndani ya kazi, nimewaambia nitawatandika nyinyi. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Busia hoye. Jotelo mamoko mani kode kama oting'o jatend migawo mar Saga Migosi Wycliffe Oparanya to okwedo jogo mawacho wechego mag miriambo ni Ker Ruto onge bere ma osebedo ka kelo ne oganda e gwenge mag Western ka ipimo gi gwenge mamoko. Ka spika e od bura mamalo Migosi Moses Wetangula to okwayo oganda makono mondo mi oyie okaw pande kendo gindikre kaka jogo ombulu mar neno ni gibigi goyo mbulu ne ker mapacho ka Laktar William Ruto e kinde yiero maduong' mabiro e higa mar 2027. Miaka zaidi ya 60 hatujawahi kuona maendeleo kama haya. Hii ndio mara ya kwanza tunaona mwangaza. Tunatoka gizani sasa. Tuna wanabii wa uongo ambao wanasema ati rais akija hapa analeta hewa na akienda mahali pengine anamepeleka mabilioni. Hao ni wanabii wa uongo, kwa sababu mimi nimekuwa na nafasi ya kutembea na rais kila mahali. Hizi projects ambazo Nekala TV and Brenda Agenyo. Kama na enya Brenda Agenyo kwa mlipota majaber makamano. Waido kanyo ne jalub jatend piny Kenya ma bende en Kithure Kindiki odichieng' makawuono ne oyao ayanga reru mano masuswa kachiel kod Malaba. Kama bende ne odhi nyime kod chuoyo wang'e e chenro mago mopogore opogore mago mag dongruok ma bende piny owacho mamalo osebedo ka chwalo e gwengego. Bende ne otiyo kod thuolo maket koda mano mar nyiero jogo ma obalo kod piny owacho ma osebedo ka seyo moko kuom dongruoge mago ma bende ichwalo e gwenge mopogore opogore e pacho kae. Ne okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo mi kik chik ite ne weche maket koda mago kendo owene jogo mar mondo mi orakre kodgi achiel kachiel. Wale wana lecture rais wa mheshimu kwanza. Wengine walipewa kazi ya kumsaidia wakashindwa. Badala ya kukuja hapa Bomet kama vile fireman amekuja kwa mambo ya soko, kwa mambo ya barabara, wao hawakonyanga hapa. Kazi yao ilikuwa kudharau rais na kuchochea wananchi, kwa sababu nchi ilikuwa na matatizo ya kiuchumi, kuchochea wananchi ati hakuna kazi inaendelea. Saa hii wakiulizwa ile siku walikuwa ofisi walifanyia nini, mradi mmoja walileta Bomet awasemi. Kazi yao ni kutusi rais. Mimi nimesema ya kwamba before you start demanding the president to be presidential, you must treat President Ruto as president. Bona hawakuambia Uhuru Kenyatta one term? Bona hawakuambia Mwai Kibaki one term? Niseme nisiseme? Yaani kuna rais tumekuwa naye ambaye ni perfect hii dunia? Si rais ni mwanadamu kama sisi? The government is a human institution and there is no perfect government. How come during Kibaki's time nobody said one term? How come during Uhuru Kenyatta's time nobody said one term?
Wadhi nyime kama wayudo kanyo ni kwetha mano mar jotelo mano mabende wuok e duond bura mar ODM ma otisore ni Linda Mwananchi olero ni gin ok gibichopo e romo mano mar NDC ma ibiro bagi tarik 27 dwe ni mar adek 2026. Kaluwore kod jod bura Caleb Amisi olero ni NDC ber ka bende iluongo kod jagoro mano mar duond bura mar ODM ma bende oyango ni pod en Sifuna, to owacho ni romo mano mabende uluongi ni en mano mabende uluongi kod jodonga ich, kendo gin ok gibichopo e romo aket koda mano gibiro mana dhi nyime mano mar tego duond burano mar neno ni weche duto te obiro chopo kare kanyo mabende oting'o biro chogo piny owacho tok yiero maduong' ma higa manyien. Chama tumesema wakati wametufukuza hatuna labda, lakini NDC ile inaitwa National Delegates Conference inafaa iitwe na Sifuna. Ile NDC jaitwa na Sifuna ni ya wakora, wameharibu chama ya Raila na baba hajafurahia penye yako, sawa sawa. Lakini kwa heshima ya baba tutaendeleza maoni ya baba. Ile mambo baba alifaa fanyia taifa, sisi tutasimama, lazima we must achieve the principles of Raila on his behalf. To bende jalupo gai mar duond bura mar ODM mabende en gavana man ma kaunti ma Mombasa Abdul Swamad Nasir dwaro mar mondo mi ochul jogo mago mabende joherage kata familia magi ne owito ngimagi, kendo dwaro mar mondo mi ochulgi e yono mano makare. Ne owacho ni chudo maket koda ma owinjore otim e yor CRH, kama bende owacho ni e gwenge mago ma Mombasa kono nitiere oganda mago mathoth mabende ne owito jokanyono magi, to kata kamano nyaka gi sani pok giyudo chudo mano makare. Kama mnakumbuka, baba alituacha katika mambo ya 10 point agenda. Juzi ilikuwa ni anniversary ya 10 point agenda. Kutoka maeneo ya Bangla waliumia na wengine walifariki. Kuna vijana ambao kwamba waliotoka maeneo ya Mkomani waliumia. Kuna vijana kutoka maeneo ya Kisauni waliumia. Kuna vijana maeneo ya Changamwe waliumia. Kila kijana mimi nawapatia nyinyi assignment sahihi kama Youth League. Mugote milango, munajua ni vijana gani. Tunataka watu wetu wote wapate fidia. Hamna ile ambayo kwamba inaweza kulipa maisha kabla tarehe 6. And I want the ODM Youth League, na nimeona chairman yuko hapa na the whole team is here. We will talk to the ODM team hapa, muhakikishe muogote milango kabla tarehe 6, tuchukue P3 kama kulikuwa na document yoyote kuonesha kwa watu wetu waliumia ni hawa, na baada ya hapo tuziwakilishe Kenya National Commission for Human Rights. Tuache wale wengine wenye kuongea hawajui machungu yale ambayo kwamba tulosikia sisi. Hawajui machungu ambayo kwamba tuliyosikia sisi. Kwa sababu tulipokuwa tunapigwa tear gas sisi, hapa kuna nyinyi ambao kwamba tulopigwa tear gas pamoja na nyinyi. Tulipokuwa tunapigwa tear gas kuna wenzetu waliumia. Tulipokuwa pamoja tunapigwa tear gas kuna wenzetu risasi iliwapata. Jagoro mar riwruok mar Nata mano Molor Collins Oyu onyiero mokalo paro ma bende ogol kod Wilson Sosion ma bende dwaro mar mondo mi obi ochung' e yiero ma ibiro bedo ka ibago e riwruogno machiegni. Oyu wacho ni Sosion ok en jakanyono mano mar riwruogno, gino ma bende tame kata ok oyiene mar mondo mi obed achiel kuom jochung' mago ma bende laro kombe e riwruogno. Ne owacho ni kaluwore kod chike mago ma bende tayo riwruogno, jalno ma bende ok en jakanyono mar riwruogno ok nyal laro kom moro amora. Kama sheria imekataa yeye si mpinzani. So in so long as we work with the law and our constitution, sina mpinzani. In fact, I've been endorsed here. The law is very clear. And I want you to go refer to Part 4 of the Labor Relations Act, revised 2022. Then come to our constitution. Utapata hakuna nafasi ya mtu mwingine ambaye is not a member here. So don't talk to me about non-members of Kenya National Union of Teachers. I don't even want to hear about them. You know, I just don't want to talk about everybody walking around the streets and calling herself a candidate.
he has no place in the leadership of NAT. Hana, NAT is not, you know, a duster rag. It is not. Where you step out, go into politics, go into your business outside there, and you come back, you want to be a candidate. Where? Wapi hiyo? Hata kama unataka power kuna hapa. Sisi ndio wenye power. Sisi ndio wenye power. And we shall control this union to be respected and liked by all. All and sundry, and I'm talking about the members, we are here for you for the union. Non-members should talk from outside the fence. To bende kwetho bila mago mabende romo 215 mane owuok e pacho kae kendo molo e piny Haiti kocha mar mondo migiket kwe ne omolo e pacho kae otieno mano manyoro ma otimore bang' dweche mago mabende romo 18 ma kwethno osebedo ka chwalo chenro maketa koda mago. Jagoro e migawo mano mar arita Laktar Raymond Omolo ka achiel kod ogai mar obila Douglas Kanja ne oromo ne kwetha maket koda mano kama bende Douglas Kanja ne okawo thuolo makamano mano mar chiwo poch gi paka ne obila mar romo 215 go ne onge lipot mora marach ma bende ne owinjo kendo ne omor kod obila go. Leaders at Haiti, ambassadors, the leadership of Haiti, and everybody is very, very thankful, grateful for the works that these officers have rendered while on that assignment. I have not received not even a single complaint from Haiti in regard to these officers, and for that reason I want to say to them a big thank you. This phase of the mission is now coming to an end, and an operation is beginning for transition. While the initial deployment is being drawn down, the international community remains committed in supporting Haiti in efforts to restore lasting stability and to strengthen its security. Agamo moya janeno mar Kala TV kata kamano pod nitiere weche mathoth manyien ma aikoni. Piny koro tauru gi mare emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Kabende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. Machiegni kendo janeno mar Kala TV. Wayudo kanyo ni jariemba piko mano mabende ne ogwe kod gavana mano ma Busia Paul Otuoma opito ng'wech nyaka e nyim doho ka odwaro mar mondo mi ochule omenda mano mabende romo $100,000 ka luwore ni ne oyudo hinyruok mano makare.
kaluore kod obila kata okil mare Danstan Omari owacho ni jalno ne oyudo hinyruok e kindego mago mabende ne owuok oko mar mondo mi odhi omany ne familia mare, kata kamano masira maket koda mano ne ojuke. Nyaka gie sani onge yo moro amora mabende onyalo yudo godo konyruok kanyo moting'o yudo chiemo ne familia mare. A serious issue arose in Busia County, where the governor of Busia County, His Excellency Otoma, was distributing seeds to the county citizens of Busia. In the queue was our client Yusuf Hamisi, who was on the queue. I don't know what provoked the governor. The governor abused our client in some unprintable words that we cannot be able to put across on national media. He went ahead and kicked at the groin the private parts of this young boda guy. We are not sure whether his fertility was affected. We are not sure whether that was an act of castration. Out of that, our client was whisked by the Otoma security personnel. They beat him up. He managed to escape out of the wrath of the citizens of Busia County. He went and reported at Sio Police Station. Sio Police Station is a police station that is around 15 meters away from the governor's home. This young man also comes from that area. His home is a very short distance of around 30 meters from the governor's home. So, he went there, reported, with a lot of difficulties. He was denied to be given a P3 form. He went to the hospital in Busia. He was denied a chance to be treated. He had to sneak to Siaya County, which is a neighboring county, to seek medical attention. He was denied medical attention in a hospital, a public hospital in Siaya County, which is a neighboring county, out of the influence and the calls of the governor of Busia, either to the governor of Siaya. This man, in that pain, he was abducted from Siaya by 4 heavily armed people. He was blindfolded, then was put in a vehicle to be driven back to Busia County. Midway, he escaped, and after escaping, he got a good Samaritan who siphoned him out to Nairobi, where he came and he got treated at Mbagathi Hospital. He got his P3 form signed at Mbagathi Hospital. He is now in a safe place, hiding from the governor of Busia. Aggrieved with this conduct, he sought our instructions, and we got to file a petition before the Constitutional and Human Rights Division. Kambi mano mar Telkom oyango mano mar uso moko kuom mwandugi kanyo mabende oting'o Telkom Tower kaka yorno mano mar neno ni giyudo omenda mano mabende oromo mano mar chulo jotijegi mago mabende ne odhi e rutaya kaachiel kod chwalo chenrogi mago mopogore opogore. Ne giloso odiechieng' ma kawuono e kaunti ma Kisumu kae ka otelnegi kod Ignatius Wamalwa mano mabende en achiel kuom apisas ei kambino, kama bende giwacho ni gibiro bedo kod twak makare mano mar neno ni tok ka osechwal uso maket koda mano to jotijegi duto te mago mabende ne odhi e rutaya biro bedo ka yudo omenda mabiro konyo ngimagi.
and we're going to have a series of meetings across the country, and our key objective is to brief our members on the performance of Telposta Pension Scheme and Fund, and we have unveiled a new theme and a new logo. We do exist to assure our members that they are going to receive their monthly pension when it's due. So when we have 83% of our funds tied in property, it poses a major risk of us being able to honor their monthly payments on time. So one of the things we have emphasized to our members, we have taken time to explain to them why do we have to sell property. It is for us to unlock the funds that have been tied up in our property. We've started taking these properties to the market. We're going to look into that and give them a better return. We have properties across the country, and we will be putting this to the public, and so they'll be aware of which properties have been availed to be disposed of at any point in time. But we're also in discussions with the government to take up Telposta Towers, which is the biggest asset in our property portfolio. And we are in advanced stages of negotiations, and we will be notifying members once this is concluded. Kalu records General Markala TV yena mondo mi ayenge gikanyo paniko molo kanyo sade kabiro duoka ikodu weche mago matota manyena mago maga ngendu weche uriti masani kendo dhi nyime rangwang Joy Markala nyinga Nelly Achieng ndine jaloko mara Bella Achieng.